Erokamano. Wach mare yao bunge makawuono jothurwa nyalo wacho ni ober to kober to nikop kibro none kata kaka iwinje en mibadhi to nikop kane ochake higni 13 mokalo ne nitiere budget manomiye sani koro tieke gi bilion 9 sama koro med pesa ni ngiso ni mibadhi moro osebedi to kendo be ok giwachonwa ni tang'o momiyo gini nokawo ndalo mang'eny che ni ka gini nokawo ndalo mang'eny pesa koro medore nitie ng'ama noninde tich no bende gingiswa ni gitime nang'o to jopiny to guonyore gi pado to pesa gi titiyogo marach omiyo an ok asir ahinya mor ma dibede e wach mar yawo od bunge no. Iwinjo ka jobunge bende ywak ni kia lift rach moko bende barore to pod gibro mana donje to chieng' moro ipoka gimoro timno ko ute moko osegore piny Nairobi kanyo iwinjo ni kane igerogi to nitie question to jogo nokowinjo to kae to gima kamano timore ok alam ni mondo gima timore marach but magi gik ma kaka jotelo ne ging'e ni kasama nitiere penjo to gi address penjo ok ni girikni gidonje udego mondo jopiny ong'e ka koro od bunge midwa donje to jobunge bende pod ng'ur koro od moramora mar raia biro chalo nade omiyo kaya asiro wachna ahinya. Erokamano ahinya kendo nyaka rom ga jwanko pogore gi mano bende nanyisi